tich to nyalo dheri midher imanyo gima niso ywa wi nyakwara moga jwang mana kaka ineno Lizo ywayo wieno endo gima ne dayo timo gima ne mama timo wacho ni okabi bedo piny chwecho mani chwecho cha an be kora adwa cha lakini koro mede midhusi mamoko high tech mana kamano nyakwara moga jwang akeni wasom ote ariyo kapok wang'ado akeni ingi ote kurikona akeni koloni gi ote ka koro watieko tantiere gi Prince Vicky Maniacs mano ewi ohala mitime yor mbui owacho ni owuok Awendo Digital City Migori County owacho na dwa nyisi ni business mar online is good for sellers but ohinyo buyers kabisa ohinyo jonyiewo nikech gik magilando ok giusi seche moko olungo kanyo ko wacho ni gilando nyako mayom for example to giuso dayo moti their goods and services are good during the marketing lakini gima ikelo ni opogore gi gimilando anto kendo gima nyalo wacho nyaro chienga kadi bedi ni Nyakwara Moga Jwang maneno audio che makawuono ni endi kidwaro ni bed jamoko kikiluyo maji teluo tim gino mangato neno ni ok nyatimo tich mineno ni ochido to ning'isa duoko bange itimo gima inge mabe ni ngato ok nyatimo kikitim gik maji tetimo mano kidwaro bed jamoko luonga ni Lin Ramogi nyar Nyakach no Nyakwara Moga Jwang kuom kete mana e mbak ndalo Ramogi TV an be iluonga ni DJ ko local instrumental arado kendo kiny e chenro machielo my place make you faji sexy rose make we pop that rose won't you be my lover so we keep on rocking girl is on my time girl is on my time girl is on my time baby my lord don't get it baby show my dog get it girl is on my time girl is on my time girl is on my time baby my lord don't get it oh baby show my dog get it fine fine girl sexy Mona Lisa, oh I am. Oh, fine fine girl, sexy Mona Lisa, oh I am. Delegate to president, chief process. Delegate to president, Dizo. That new product inauzwa pesa ngapi? Uliza bei kama utanunua. Pesa ngapi? Kuna kazi nimepata huko na hii kutuma CV online ni pesa ngapi? Usulize buda boss natoka wapi? From Kodele City Nairobi pesa ngapi? I got a brand new flow, brand new song Usulize imetoka wapi? I got a brand new flow, brand new song Usulize imetoka wapi? How much imekuwa too much ponya game dede? Ondele geto presidente. How much imekuwa too much ponya game dede? Ondele geto presidente. New product inauzwa pesa ngapi? Liza bei kama utanunua. That new product inauza how much? Liza bei kama utanunua. Affordable na ganji ziko available sema tu. Naona leo ukinunua. Affordable na pesa ziko available sema tu. Naona leo ukinunua. Kupata airplay kidonga itabidi tumechanga ndio tucheze. Nasikia kuna scratches Mr. DJ. Ni pesa ngapi nazipata wapi? Nataka kujibrand vipi kama msanii. Kutoa tint calligraph pesa ngapi? Ama nijichore mwili mzima Kali Wayne. Kuchora tattoo ni pesa ngapi? Nipige gym nishone kila mahali. Nikuwe kama Vera kuongeza haga pesa ngapi? Huda kukatwa kwa anauliza utataka pesa ngapi? Achana na makeup, achana na heels. Budget yote itakuwa pesa ngapi? Uko ready tukulipa hata kama itakuwa pesa ngapi? Inauzwa pesa ngapi? Liza bei kama utanunua. That product inauza how much? Liza bei kama utanunua. Affordable na ganji ziko available sema tu. Naona leo ukinunua. Affordable na pesa ziko available sema tu. Naona leo
Agoga pako nyawedhi, atachimora gikiti, kakikelo no sheri, chunya kona na weri. Ase tetni, nikechinyonga gichwechni. Ase tetni, nikechinyonga gilani. Unataka nini mama? Anagomba na nini? Okinyo lady morita, aderite kadibedi. Ase tetni, nikechinyonga gichwechni. Ase tetni, nikechinyonga gilani. My jabe, unametamet, utakunywa nini? Wale simelet, ainako, King Kaka, Rich my vocal, Kaka Empire baby. Okay. Hey man, Nikoda. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa Uganda wani chopi hospital. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiwo chemo balanced diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore. 45 degree. Aparo nuneno ni okatime kama, aloke kamae. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Jumani e chenro mar duol. Jo Ageyo dhi bedo kod twak gi jatugo masulwe mar adhula Peter Dao. Jatugo manokwongo kelo loch ne Gor Mahia mane omiyo giloyo okombe mar African Cup Winners' Cup e higa mar 87. Mike Ikbai. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare.
Oimore nyakora mugajong machiegni e chenro mar ka gi kacha kama bende wakelo ni weche manyien to par nyatu dikodwa namba moro machok ma en 23600. Nyinga Lydia Okeyo machiegni. Jatend piny Uhuru Kenyatta onyono piny ni osebedo ka otiyo ka jalupne William Ruto to omako mana siasa motegno. Ka olose osiptal ma Coast General Boma ma Mombasa, jatend piny bende ne ochayo jalupne ma okoni goyo kore ka okwedo sirikal ma en ni gilemo kar tiyo ne jopiny. Kama kaka ne Kenyatta wuoyo. Wananchi lazima mjiulize, mwatakaje? Mwataka umoja na maendeleo kama haya ambaye itatusaidia ultimately kuondoa umaskini katika nchi yetu na kuwa na nchi ambao wananchi wako na afya nzuri, barabara njema, stima, industries, ama mtataka porojo ya kuja hapo kupiga porojo ya? Na porojo haimalizi umaskini. Porojo haitibu kansa. Porojo haijengi barabara. Shauri yenu. Kawa sudo nyimeni egino manenore kaka amen masiasa kinjatend piny Uhuru Kenyatta ko jalupne William Ruto. Ruto thiano ne piny owacho mar Jubilee ne dak koyudo loch e yiero mokalo poni ne oko siro lwedo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Ka otwa kod johera magi e kar chung'od bura Malikuyani kaunti ma Kakamega, Ruto tielo ni dongruok duto mane piny owacho ma Jubilee okete tim ne gichano kanyakla kod Uhuru Kenyatta. Ruto bende oduoko jatend piny kuom weche mano owacho nyore kaunti ma Mombasa ni tije mag piny owacho ok chwale wigeche e galamoro mag siasa. Jotelo ma olose kinde no kwayo ganda jo Abaloya mondo bi ogombulu ne jochung' mag Kenya Kwanza e yiero mabiro. Serikali ya Jubilee, Uhuru Kenyatta rafiki yangu na mimi ndio tuliunda serikali ya Jubilee. So anybody imagining that they can deny me the credit for the things we did that succeeded in Jubilee are wasting their time. I made an equal contribution to the success of the Jubilee administration. And I know too well, I have been in politics long enough, that you plan theory in offices, but you execute practicals in the field, sometimes on top of cars. So, hakuna haja ya kusumbuana. Kama chelo kende jotend migao bura kod jolupgi kawuono gwetao kakoro giketa yanga gombo margi mar dhilaro kombe mag siasa. Jatend migao maloch gwenge Charles Keter koro wuok e lela ni odhilaro lemo mar gavana ma Kericho kako machielo jalup jatend migao mar riwruok mar pinje ma Afrika ma ugwe Ken Obura to dhilaro komb gavana ma Kisumu. Kama e kaka negiloso. I have today tendered my resignation to His Excellency, the President, Honorable Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces. With a lot of humility, I want to reiterate my appreciation to the President for the honor bestowed on me. With diligence, commitment, and determination, I serve as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum until 2018, when I was reappointed to the energy portfolio. Odiochieng' ma kawuono I resign kaka CAS mar Ministry mar East Africa Community and Regional Development. Akawo thuolo ne mar gone His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta erokamano maduong' kuom miya opportunity mondo serve in the government, mondo akonye e yorene mag tijene mag realizing the development agenda mare. Nyakora mogika wa keto tenge weche go mag siasa gi weche go mag gweo tao. Wasudo mbele kwa dhie wach mani doho kawuono ng'ado ni governor machon ma Nairobi Evans Kidero koro biro chulo suru maromo siling miliona 427 kaluwore kod omenda mane ochoke timo campaign mar bedo governor higa mar 2013. Jang'ad bura David Majanja ne owacho ni Kidero ne ok oyango kaka pesa mane ochoko kuom osiepege mondo ojiw campaign mare
ne otiyo. Ka bende moko kuom omenda go ne oriwo kod omenda mane aguch bengi mag kembe mage. Kidero ma bende oseyango ni odhi laro kom mar kaunti ma Homa Bay ne oloyo bura ya put ma nolosi kod bad migawo mochung' ne choko osuru kata Tax Appeals Tribunal, kama ne giwinjore ni omenda ma ochok mondo otim kod campaign ogoli osuru mora mora. Kata kamano Kidero ne okomiyo KRA ler mar kaka milion 427 notie campaign mare manomiyo KRA odhi e nyim doho mondo mi ogo osuru omenda go. Ramogi wadhi e kaunti ma Kisumu kama japuonjre achiel owito ngimane masira manotimore e skund yawuoyi ma Nyabondo kaunti ma Kisumu. Cho ne osienyore e skundno odhiambo manyoro kama ne jopuonjre moko adek bende noyude hinyruok. Jopuonjre ariyo pod dhi nyime kod thieth e od thieth ma Nyabondo ka achiel to nosegony modok e skul. Judith Omondi miyowa mathoth. Kuyo kod buok okwako skundi yawuoyi ma Nyabondo kaunti ma Kisumu bang' cho osienyore kod nyithindo 4 kuma achiel ne owito e ngimane. Job Hillary ma en jaklas 9 en achiel kuom jopuonjre mane oluar ka cho no osienyore. Ringre oseyangi ka nonro pod dhi nyime. 3 other boys were injured. One was treated and discharged. A few minutes ago, we went to the hospital to see the other 2 boys who were admitted, but they are very, very okay. They are in stable conditions. I have talked to them. They just told me they also had like as if it is sand and some dust, and then the toilet sank into the hole. Apisa mar migawo mar somo mang'iyo rang'iny mar somo e kaunti ma Kisumu, Arita Bwana, owacho ni masira no nopoyo telo mar skul ka wachore ni chochego nyocha neno motegno. The ministry does quite a lot of follow-up about the structures in the schools to ensure that they are safe for occupation. Even when we notice any cracks in the building, especially the kind of soils that are mainly lower Nyakach, the soil structure there is a bit poor, so we always advise on what happens. If we see any cracks, we usually ask for the structural engineers to move in and check. But for this toilet, I don't think there was any cracks reported. Migawo mar somo timo mos mathoth ewi masira no. We located the body of one of the students that we have lost, Job Hillary. We are very sorry, and we are with the school and the parents. This is a sorry incident, but it's purely kind of an accident after the soil around the toilet got loose and it collapsed on one side and then fell, sank in all of it. Obila ne okawo ringre mosenindo motero e kar kano ringre joma osenindo ma Nyabondo. E sama jonyuol medo kwayo ni nonro otim mapiyo kendo jopuonjre olosnegi choche mamoko motegno e kindeni. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi pod medo mana oro hotewa mag kuyo kod lit ne familia anyuola kod osiepe mar nyathi kata japuonjre ma bende nowito ngimane masira ma Nyabondo Boys. Kamachielo kendo ji milion 13 nikech pinje manie tung Afrika ka oro malich pod okwako pinje ma Kenya, Ethiopia kod Somalia. Riwruok makedo kod keche piny mangima WFP wacho ni oro ma osebetie pok ne one chakre higa 1981. E Kenya kae piny owacho noyango oro kaka midhiero maduong' e higa mokalo ka nyaka sani jo Kenya mahao 900 nigi kech e counties ma oro nitie. World Food Program koro medo chwalo tend pinjego kod riwruoge ma ok mag piny owacho mondo med solo omenda mar konyo joma nigi kech. Riwruogno geno solo omenda mohingo $300 million mondo mi ores ji 4.5 ma kech omako e Kenya, Somalia kod Ethiopia. In the midst of a severe drought affecting up to 13 million people. Southern Ethiopia, northern Kenya and Somalia are impacted, livestock are dying, crops are failing and populations are being forced from their homes.
Wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jodak e kaunti no ma Kisumu pod biro medo chulo pesa mamalo kaluwore kod meto mar nengo mar pi. Maler mano ochiw kod migawo mar pi kaunti ma Kisumu kotelnegi kod jata tije Solomon Orimba kalero ni nengo pi omedi tok timo lalruok matut gi jokanyo mopogre ma itimore. Sa ma bende jodak to yuak e nengo mamalo mar pi ma bende gisebedo ka gichulo chakre dwe mokalo. Chik mar medo nengo pi no ne okali tarik 10 dwe mar 12 higa mokalo. Wach modhierwa kabisa kendo mwayuak ne kaka jo Kisumu County en rates ma jo Kiwasco medo. Gimedo nwa pi ma kata kitiyo gi cubic 2 kata cubic 3 tiyudo ka bill mar pi biro to 1000 2000 koro wakia ka kwatimre Kisumu kaendi. Wanti kwichiego kiny ni gini omedore onge participation mora mora wachiti kenjwa ni tang'o matimore mbele to kata kemedo pi gigi tang'o ma bang'e gi bill momede pi ni chak konyogo piny chien kaendi. Wan gi buok saidi kendo kwachiko gi tuo manyo medore kani chuni ni nyaka ng'ilog sakaza en gimi logo 24 hours koro ma bidhi logore. When we discuss this at the board and at the point where we had the public participation with the stakeholders, the increments in terms of tariff approvals were discussed and passed after proper analysis on where we are going in terms of increment on the cost of chemicals, electricity bills, and other costs accompanying water service provision. The costs were arrived at and the increments were given. Riwruok mokelo kanyakla ojende e kaunti ma Trans Nzoia koro jiwo rowere mondo wuog oko mondo mi ochung' e laro kombe mag siasa motelo ne yiero mabiro. Rowere go ne omedo ni en mai thuolo makare ma joma tindo winjore otigodo mondo mi giyud kombe go mag siasa. Kane giloso romo makende bo makitali ojende go ne ong'uro ni omenda michulo mag welo ni malo mokalo kendo ok nyal miyo gi thuolo mar yudo oboke mag welo. Ne gikwayo ni duond buche mondo mi ofuong'i omenda go ka giwacho ni yuto margi pod ne mokalo. Katiba ya vyama vingine haijapatia nafasi vijana kushiriki katika uongozi haswa general election. Election imekuwa too expensive for youth. Tunasema kwamba any election position vijana wanachukulia kama full time job. Taongea kwa niaba pia wanawake tunaweza kusimama kuomba viti and I'm here to urge them to ask for elective post and then kwa vijana tuko na elimu kila kitu what it takes to be a leader. Kora mugen dakika 12 bang' sa 10 mamidhiambo chenro en kagi kacha kama bende wagwelo ni mana matin weche ma bende osetimore e thurka kaka wayudo gi emeso mar kaweche kang'iyo oteu kacha duka wuod mi huru be yo wacho neno maber kendo okete mana kai Ramogi TV kang'iyo kacha bende Ansara Singa nyamin Smoke wacho ni TV Ramogi neno maler wang' neno West Kanyamkago kabende Jaro Soja mantiere Migori owacho ni en Migori County MCA Oruba Ragana Ward owacho ni Ramogi TV en clear kendo neno wako ya achiel kachiel Oruba Sangla Village mane kama entiere. Lisa kauso Alice owacho ni oneno maler e Ramogi TV kendo owacho ni entiere gi Pauline kabende gintiere e gwenge go mag Kisii. Nyakora mugenero mkamano kuom kete manaka Ramogi TV ma giko mar weche mabende ne waikoni kod sani tudi kodwa kendo sa achiel gi sa 3 kama bende ang' no akelni weche gi adimba. Nyinga Lydia Okeyo.
ing'eyo ni chunya hinyre seche ma dhano nyieri. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ing'e ni nitie gima rach gi nyari. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi mor e ngimane, kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hawa mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sisa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saa. What a night, oh gosh, what a night. I feel good when you're wrapped up in my arms, dancing to a record and only I can talk about. Feel good, feel good. You feel like velvet rubbing over my baby, just the two of us. Yes, every move you make gives me a rush. Oh, oh. Wine some more, show me that love unconditionally. Make believe we're alone, just you and me. Hate some problems, leave them behind. Don't let see them coming after my soul, wanting to take control. Wanna give me lust, wanna give me bling, wanna give me all the material things. I hear them talking about what the world has to offer. Girl, what you doing, don't you see what they have done to Bedouin and Marcus, Jesus and all of the prophets. But I'm not afraid, no, no, I'm not afraid. No, I'm not afraid, no. If them a come, let them come, 'cause I'm protected by the Most High One. They don't mind when you fall behind and can't pay your bills on time. Prostituting or standing in a them government line, no. And they don't mind when you waste your time coming up with some stupid lines, influencing the youth them for snot a line at
protected by the Most High One. Yeah. Don't be foolish. Oh no. Hey. Thinking they don't know your name. I see them coming after my soul, wanting to take control. Wanna give me lots, wanna give me bling, wanna give me all the material things. I hear them talking about what the world has to offer. Girl, what you doing? Don't you see what they have done to Bedouin and Marcus, Jesus and all of the prophets? But I'm not afraid, no. No, I'm not afraid. No, I'm not afraid, no. If them a come, let them come, 'cause I'm protected by the Most High One. They don't mind when you fall behind and can't pay your bills on time. Prostituting and standing in a them government line, no. And they don't mind when you waste your time coming up with some stupid lines, influencing the youth them to snag a line and take a life. And they don't mind when you're locked up in jail, can't get no bail, sentence for life. I can't see your youth them strive. No, they don't mind. But I'm not afraid, no. No, I'm not afraid. No, I'm not afraid, no. If them a come, let them come, 'cause I'm protected by the Most High One. Hey, you remember what Danica sing? If you know that God